Machigni nya kora Ramogi ngero ni in kodo ching makare tarik 25 dwe mar adek aroki ni chenro mar Migago kamoro moro intiere kata kisiru ka kanisa aroki ni ber koda kachako nyaka wang atieki e chenro ni wanakokalo Ramogi TV to mokongo magi weche maomiyo peko ching makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe e kaunti ma Migori kama oyango e chenro mag dongruok. Koth mamedo chwe orocho chenro mag wuoth kod ohala bure Nairobi. Kuna zaidi ya watoto 100 yenye hawana mahali pa kuketi, wengine wataketi frame, mwingine atapata kichuma pale, bora tusome. Jokanyo jiwo sir ne jopuonjre manie gwenge manjore ongirore. Tumepata mwili wa mwanaume ambaye amevaa yellow top na long ya blue, na mwili tumefaulu kutoa na haijajulikana ni mwili ya kutoka wapi. Ringre jal moro kwany ka leo e pi e gweng ma Mwivona kaunti ma Kakamega kapod imanyo wedene. Machigni nya kona magojong kod thulu matudri kodo e nambo mararia deka uchiela nanono kada tuta marwa at RAMOGITV KE at James Opondo Senior. Machigni nyinga en James Opondo. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe county ma Migori kawuono. Ruto yango chenro mag dongruok kama oting'o gedo mar apaya matudo Taranganya kod Nitmaru e sub county ma Kuria East. Ruto wuotho kod jalupne Rigathi Gachagua jatend migepe Musalia Mudavadi kind jotelo mamoko mag piny owacho. Ma en odiechieng' mar adek mar jatend piny goyo tach e luora mar South Nyanza ka bende nyoselimo counties ma Nyamira kod Kisii motelo ne limbe ma Migori. Kutudre kod limbe ma jatend piny William Ruto timo e county ma Migori adone watudre achiel gi jafwambo maro mantiere county no ma Migori nyiso ni to ang'o matimre gi sechegi. Kinyalo winja joma nyiso ni to chalo nade e county ma Migori to Ruto seyuoro to ochako gi gwenge makomane. Kamano kare ka sabuini antiere gwengo mauriri kabe jatend piny Kenya William Ruto kore kodonjo e kinde mar dakika maromo 5 mokalo. Kata kamano makro limbe ne kata kama ochung'e mar adek bende limbe ne mokwongo notime gwego mag center e sabkono ma Kuria East kama bende ne owuoyo kod oganda ka bende ne oyawo chenro mar gedo mar apayano mowuok Taranganya ka ochomo nyaka Ntimaru. En apano bende wachni koro ibiro tiki kinde machiegro koro oganda ma jodok makono koro bende kod thuolo makare mar wuoth. Jatend piny Kenya bende omulo wechego ma otende kod mago mag manyo tije ne ojende ka bende osingo ne oganda gigo makura ka achiel do Kenya duto ne piny owacho pod ti kod chenro makare mani koro ojende oyudo thuolo makare mar tije e piny Kenya ka bende gigo makura bende wang'e ni en koro bet ka ipure ga kahawa ka bende osingo ni wiye pok owil singo mono kero ne oganda go ni wechego mag kahawa bende koro idhi ting' malo ma otiyo ni bedo kata kod kembego makare ka bende koro nyalo konyo mokalo e wechego mag pidho kahawa ka bende waneno ka bende omulo chenrogo mag somo ka bende e kinde limbe no kunde maromo 3 moting'o Nyaroa Girls koro jatend piny Kenya osingo nodhi golo omenda maromo $10 million ne skul ka skul bende koro idhi tigo e chenro mar gedo e skundego mondo wechego mag somo koro bed makare. Waneno ka jatend piny Kenya to mulo wechego ma otende kod ng'anyo ma bende riwruogno mar Azimio osebedo ka bende dhi go nyime ka bende ochiwo kwayo mare ni kwethno mar Azimio ne ka beto owere kod ng'anyogo nyaka sani koro thiro chenro mage mag tich ma owacho ka bende luwore ka be oganda gigo ma Kuria notemo penjo ni mondo koro ne gisekwayo kaunti ma margi. Jatend piny Kenya mondo koro migi kaunti margi koro ne en gi geno no biro miyo gi kaunti margi. Kata kamano gombo mare en ni mondo kuwe obed e piny Kenya mondo en owuon odhi kod tije mabende koro osesingo ne oganda e kaunti ma Migori ka achiel kod piny Kenya mangima. Ka bende waneno ka noteme kod jalupne Rigathi Gachagua. Waneno ka bende koro en to goyo mana erokamano ne oganda jopur bende wacho ni kura mane gigoyono bende nokonyogo bende koro gichopo kama koro gichopeno. Ka bende osingo ni en bende kaka gin oganda jo Kenya gidhi bedo okang' manyien mar oganda jo Kenya ka achiel kod kelo wechego mag dongruok e konde duto mag piny Kenya kochakore odiechieng' ma kawuono ka dhi mbele. Ka bende osingo ni e gwengego mag Migori ok bi we oko e wechego mag dongruok ka koro nyaka sama wuoyeni bang' wuok e gwego mag Kuria West Kuria East odhi e gwego mag Kuria West kama bende oyawe chenrogo mag dongo moting'o kaka mano mar apaya ka bende nyaka sama wuoyeni koro chopo e sabkono ma Uriri
nyato bende nyaka sani obagi alap machiegni gi apis mar DC e sub county Mauriri ka bende kae otende kod jalo mopogore opogore bende wageno ni bende wadhi ng'eyo to chenro mago bende koro dhi bedo gore dak machal kod mae mokelo no ko miwa report ni onego bende oyawo gedo mar apaya mowuok yani ka ochomo nyaka gogo kata kamano waneno ka mae koro pok otimore ok wang'eyo ni to odhi yango ler mane ka otende kod gedo mar apaya bende nosepang na achiel kuom mago mane odhi yawo ka bende koro pod wago tachka mar ng'eyo ni to giko mar limbe mare e sub county Mauriri odhi chiwo ne jodak Mauriri ber mane kapok owuok odhi e sub county Marogo kama bende igeno ni odhi yawo apaya mowuok Nyarach ka ochomo Boke en apaya bedo sibedi ka gedo mare dhi nyime kochakore higa mokalo kabede koro pod wago tachka mar ng'iyo ni to ang'o dhi nyime ber mane midhi kel ka kabede kapok atieko daher mar wacho ni e sub county Murwanino ka bende weche mag arita kwe koro jiw mokalo en ochiwe ka obila nitiere kamoro mo kabede nyaka samo weni wechego mag kwe koro nitie kama nitiere ni. Erokamano George Juma kowuok e kaunti ma Migori biro bedo koluonwa lipodni ka ngochopo saa 1 gi saa 3 mar otieno nyakoro mago jwang'ang' ne yude e yorno ma oyanga wanakokalo e TV mari mar Ramogi. Kawadhi nyime oyudo ni koth maduong' manyochwe otieno tulo e alwora ma Nairobi oweyo jodak moko kod midhiero. Moko kuom jodak ma kahawa ndani pod okwamo e udi kaluwore ni oula nomuomo ma odonjo e utegi. Jodak go kwano lal nikech pi mang'eny medo ketho mwandogi. Moko kuomgi ok odhi kuondegi mag tich kod ohala ka pod gitemo ywero oko pi oula. E kindeno jo ohala kod jodak ma Isli bende pi oluoro kaluwore kod oula mapod mol nyaka sani. Kapod wang'iyo wechego motudre kod pi kata oula manyomuomo boma ma Nairobi, Governor ma Nairobi bende ogolo pache kowacho ni tend county ma Nairobi pod oyango pek mamedore kod midhiero ma okel kod oula. Governor Johnson Sakaja olero ni chenro mar county ma Nairobi keto kaluwore kod midhiero mar koth kod oula. Sakaja wacho ni gimedo gero olalo matindo mag dhiro pi oko e apeini ka chenro mag dino buche manie ndara bende dhi nyime. Chenro makamano onywako bad migepe mag gero apaya e pacho kae Kenha kod Kura. E kindeno kaunti ma Nairobi omedo kwan joywecho makonyo e golo taka mamiyo pi e bedo e oula. Gavana Masakaja bende ojiwo jodak ma Nairobi mondo orit ler kaka yorneno ni taka ok opong'o yore mag oula komedo ni kelo midhiero ka koth ochwe. Ka wadhi nyime yudo ni buok nomako jodak e gweng' mag Muivona e kar chung' od bura ma Lugari e kaunti ma Kakamega bang' ringre jal moro madichuo ne oyudi ka lewo e wi pi e aora ma Kipkaren. Ringre jalno ne oyudi kod rawera moro mane riko tero jamni modho pi e aorano. Ka oyango wachno, jalup ruoth e gwenge mag Musemebe Pamela Siangu olero ni nyalo bedo ni ne nyalo timre ni pi ne oywayo ringre jalno kowuok e gweng' machielo. Siangu owacho ni pok giyudo ripot moro mora ma nyalo konyogi yango jalno kata anyonde. Nikakuja hapa hivi kuosha kambuti nikaona kaa ni mtu. Ndio hao walikuwa wanateremka hivi ni kawaida. Walikuwa wanatukuja hapa hivi nikawaambia kuna mtu hapa mnakuja hapa. Tulikuwa tumekuja kuoga hapa mtoni. Na tulikuwa tushaoga na tukaenda mahali kwa dakika kidogo kurudi hivi tukaambiwa na mwenzetu hapo kwamba kuna mwili unapatikana ndani ya maji.
Kwa hivyo sisi tukashuhudia pia. Hapa Msembe sublocation tumekuwa na mwili umetolewa kwa maji, tukisaidiana na raia na polisi ya Lumakanda. Tumepata mwili wa mwanaume ambaye amevaa yellow top na long ya blue, na mwili tumefaulu kutoa na haijajulikana ni mwili ya kutoka wapi. Na hasa kwa area yangu sijapata mtu ambaye amepotea kwa kisanga hicho. Sasa mwili umepelekwa Webuye. Yeyote ambaye ana habari ya mwili ama mtu yeyote amepotea kwa area yake anaweza tafutia huko Webuye. Tend obila mag wang'apaye bure Nairobi ondhiyo moheo geche 20 mag ting'o jowuoth kod mag ji giwegi kuom ketho chike mag wang'apaya. Pedhono mane otim koda obila riwruok gi kambi mar Direct Line Assurance Limited e chuny boma ma Nairobi ne en mar duoko piny buche mag geche matiyo kod okumba mar wuoth mabandia, gino ma keto ngima jowuoth kama rach. Pedhono makamano mane ochakore kogwen mang'ich ne obiro kalure gi masira mana paya mane utimore tarik 10 dwe mar adek higani kar saa 11 kogwen e apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo Naivasha gwenge mag Kikuyu. Seche mane masira no notimore, nyamburko mane oting'o jowuoth ne onge kod okumba mar wuotho. Mondo ing'e ka okumba mari mar wuoth mar Direct Line Assurance en mar adier, orote machuok moting'o namba mar gachi e namba mar 234554. So we have the Piny owacho dhi kawo okang' mager ne joma ibiro yudi ka kawo mbolea ma nengone ogonyore kendo uso ne jopiny e nengo mano malo ka olose kinde chenro mar pogo mbolea ma nengone ogonyore e kar kano kothe e boma makitali mar nono mbolea. Lenturi ne opimo chik makamano kod tim mar njore. Ne owacho ni chenro makamano en mar konyo jopur e neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo. The area of farming is requiring, and we are going digital because now we are getting farming is not just any other type of joke. It is business like any other. I will not expect you to just now come in, apply for fertilizer which you do not want to use, or if you are not a farmer. So anybody who is a serious farmer will apply for fertilizer that he wants to put into food production. So if you apply for fertilizer for you to go and pick and go and sell, you are a criminal. And you are just a bandit like the one that we are fighting in West Pokot. Jadolo Paul Mackenzie mar Good News International Church mane ochwale nyim doho banga chich kodeni nochono nyithindo moko Rio Kech mane giwito ngimagi koro gikone to owe thuolo gi rambun mar $10,000. Anyuola mag nyithindo go mane owito ngimagi ywak ka ginyiso luoro ni dipo ka ok giyudo ratiro ne nyithindgi. Nyithindo ariyo ma johigni 2 kod 5 noyangore ni nowito ngimagi banga jadolo no ochuno gi kod kech. Nyathi moro mane jahigni 8 mane odine e ot achiel kod jowadgi to noresi kendo oseyudo thieth. Nyuol nyathino kwayo arita makende ne nyathino kalore ni bura pod dhi nyime. Nazidi kulilia kwamba haya madhehebu ambayo hayaeleweki, ambayo yanafanya mambo mengi ambayo ni kinyume, na narudia serikali iweze kuchukua hatua kali sana, na imekuja imepoteza watu wetu. Mambo mengi ambayo hayaeleweki yanafanyika na wengi wanaacha tu hivi. Hiyo si vizuri kabisa. Lazima
hatua kali zichukuliwe dhidi ya madhehebu ambayo hayajulikani, ambayo yana mafundisho ambayo kinyume cha Biblia kama maandishi. Kwa hivyo mimi na uchungu nimepoteza wajukuu wawili, lakini pia furaha yangu ni kwamba huyu mmoja anaendelea vizuri. Tunaendelea kumlinda na tutahakikisha kwamba ataenda shuleni kama watoto wengine. Buramane umaki ne achije mayande tulogi tema makocha mar lodho kowang bebi Junior Sagini ne oidho ondamo machielo bang' janeno maduong' burano ne golo neno matut katudo chich achiel gi tema maundono. Doho nowinjo neno e kar masira kaka Millicent Adhiambo koro leronwa. E bura mani winjo e gweng' ma Ikoruma kamane masira makamano nojukwe bebi Sagini, janeno manogolo nende e yora panda ne olero kaka achich maduong' e burano nolodho oko wang' bebi Sagini kotiyo gi pala kapok nosoye gunia kendo wite puotho duma moro e alworano. Jalno nogolo nende e nyim jang'ad buche e doho mamalo ma Kisii, Justice Christine Ogweno. Janeno no nolero achiel kachiel kamane masira makamano timore to kod gik manotimore ne Sagini, kowacho ni bang' achijno fwenyo ni ne onene nochune mondo ringo pondi e gweng' moro mabor gi alworano e yor reso ngimane ma pod owacho ni ni andaki. Achich machielo ma en da Sagini bende ne oyango kuonde mane masira manojuko nyakwareno ne otimore. Jamin wach e burano Winston Magara ema ne penjo achije Alex Ochuogo, Rael Nyakerario kod Priska Nyakerario gik manotimore e monj bebi Sagini. Achije go yande odonye gi keth mar kelo hinyruok ni Junior Sagini e kind tarik 13 gi tarik 14 dwe mar 12 higa mokalo e gweng' ma Ikoruma e sub-county ma Marani. Kanyaka sani pod gidagi yie ketho makamano. Junior Sagini gi nyamin mare maduong' ochung'ne gi e burano gi okil George Morara. Joneno mamoko e burano biro chiwo nendgi e doho mapile wuok tich tarik 27 dweni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nia koramogo jong'ado ni mondo dhi e yweyo ma adundo. Kapok odhi e yweyo neno ka wuoro te umodhuro. Neno ka morgi jatend piny Kenya ka nitiere e gwenge ma Migori ka wacho kata ni nyinge na chora ka wuok Sibuoche. Wacho ni Ramogi TV Migago alchopuno e yorno makare an Paulo Nyango ka naralingo asembo mor gi Ramogi TV kuom weche manyien matimre pile e thur kae. Bende aneno kacha ng'ato ka wacho ni aneni kawuok ka Langi mano Rogers erokamano Ramogi TV an Mediator John Olwendo kawuok Siaya koni Ruto kod Gachagua mondo obed piny gi los kendgi. Mokwongo to nikech Ruto ka ok otang' to ng'eni Gachagua biro kethone niwach weche ma Gachagua osebedo ka golo. Gachagua wuonde ni orido kata ne jo Azimio kata kamano en ma okethone en owuon. Erokamano Rogers bende ka wacho ni onenowa e yorno makare. Ogo ni erokamano nyakoro mogo jwang' kik idhi mabor nikech pod kwan kod weche mathoth bende moting'o koda mago mag tuke.
Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. At Safaricom Foundation, we partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. Because when we unite, there's nothing we can't do. Kaka kuna kitu nimelan kwa hii life, my god. Patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years. 10 years. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like, God alikaivi aka decide, this is it for you. Like, you've been waiting for this thing. You've been waiting for this, now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop. Wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So, in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dial *811*271# to get adhan. Mashigini kendo nya kwa Ramogi. Kawadi nyimewa ni Governor ma Homa Bay County Gladys Wanga jiwo chenro mar tiegoro were manyiri manie sikunde mopogore county no ma idendo ni Governor's Mentorship Program. Thorwacha mar chenro makamano en My Environment, My Health. Wanga ojo jotende sikunde mondo chopo jopunjre manyiri e chenro makamano ma ichiwe tiegruok mar weche mathoth. Kwayo jomanyiri mane ochopo e tiegruok no mondo oke puonj ne jowetegi. Lero ni tiegruok makamano ibiro tim ne rowere duto nyaka mayuowi e dwe mar 9. Jojo puonjrego mondo tim matek e sikunde mondo ginyal chopo lek magi. An investment can never come in a better way, Your Excellency, other than through mentorship. You care about what happens to Kenya tomorrow, and you want to leave the woman that is going to come after Gladys Wanga to be a better woman than Gladys Wanga. We celebrate you, Mama. This first edition is going to be the first girls edition, and in September we will be hosting the first ever boys edition of the Governor's Mentorship Camp, so that we are also able to bring our brothers together. Nyithindo manyiri matindo mane ogamore moka pod gine sikule kar chung'on bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya oyudo resruok kowuok kuom riwruok moro ma ok mar piny owacho kendo koro giyudo puonj makare ewi kaka ginyalo dhi mbele kod ngimagi margi tok nyuol. Joizo Duor giler mathoth. Gin rowere manyiri mane ok nyal dhi mbele kod somgi tok gamoremo kendo yudo nyithindo. Gichopo e log tich mar riwruok ma ok mar piny owacho Mastawisha Africa e gwenge mang'ia mar yudo tiegruok makare e wi sudo mbele kod ngima margi. We
Wenge girienya kendo pando midhiero magisekale tok gamo remo kapodi negine skul. An kana mako ich mondi dichuma no miya ich no weya. To kaka no weya no ngima ok nobedo mayot nikech oweya kan gi ich gimoro amora ing'eni ng'ato kan gi ich nyaka to odwar achiel ariyo adek. An ayudo ich kanie e form 2 muhula mar adek. To kaka na yudo ich ne kindego ne yudo ka corona ntie bakoro osiepena duto to oweya, mama na gi baba na go wetena oweya makora dongan kenda bakoro anenora kan piny kabisa. Yuvenia kod nyawadgi Akinyi lero kaka ngima gi nobedo matek kendo bedo gi paro mang'eny to kanyuola kwedo gi kane gigamo remo. Kata kamano bang' riwore kod jowetegi kae gisebedo ka giyudo puonj maduoko geno margi mar bedo gi ngima maber kendo gin gi lek mar bedo ranyisi ne nyithindo manyiri mamoko. Ipuonjowa kaka nyithindo manyiri kaka wanyalo dak kata bedo mana ni wasemako ich no, kaka wanyalo jiendeleza kimaisha keche mako ich ok giko mar gimoro amora, pod wanyalo dhi mbele. Kaka nwabiro ka to ayudo ni nyiri mantie romre koda to gin gi nyithindo to koro kaka wabiro ka jogi miwa moral, wasomo kuhusu tekowa, wasomo kuhusu pesa, wasomo kuhusu ringrewa makoro sani anyalo konyra, anyalo kata ka yudo pesa matin taka ano mondo achake biashara. An sani gi teko mar amua ni anyalo timo ma ndio katim to ma ndio katim. Sani anyalo neno ni an gi teko kata ka ng'ato biro sani ningi sani gini tim kama taneno ni gimarach to okatime niwach sani an gi chircha monego bena timo gino. Jatend Stawisha Africa Dan Joshua Odur wacho ni geno moketo e loko ngima nyithindo gi biro bedo gi ber kaluwore ni kwan nyithindo manyiri matindo manie kind higni 10 nyaka 19 magamo remo siko kamedore ka nonro mawuok ka migawo mar thieth yango ni nyithindo manyiri 45,724 nogamo remo e kind dwe mar 1 kod 2 higa mokadho maromre gi nyithindo manyiri 775 magamo remo pile ka pile. Ane harakati mar wuoyo kod joma nyirigi. Wawuoyo kodgi to gimomiyo wawuoyo kodgi en ma mondo mi wa boost their confidence kata wamigi mijingo. Tae kwasemiyo gi mijingo to wabed kod mbaka mwanyalo ng'eyo to ere kaka dang' wadonje kinde mondo wakonygi mondo kata obedo ni oseyudo nyathi kamano onwang' kaka maisha ne nyalo dhi mbele. Koro mane discussion kata mane twak ma wan go kodgi kuom thuolo masani, watwak kodgi, wapuonjre, wadwa ni ka puonj ni orumo to koro gin kod mijingo moromo ma ng'ato kowacho ni odwa dok e skul to en gadier ni skul ne modwa doke. Kowacho ni odwa dhi timo ohala to en kod adier ni ohala ni modwa dhi timo. Giwacho ni ber ka nyuola weyo wach kwedo nyithindo magamo remo katindo to ber kimiyo gi siro kod puonj makare nikech thothgi ywaga ng'e bang'e. An nyalo nyiso jomantie gweng' kata jomodak gi nyiri moko moseyudo ich kantie skul mondo gimi nyirigo mijingo maginyalo dhigo nyime niwach kata ka nyako oyudo ich tentie skul tiweye nyakono onyalo kata dhi to timo ogolo ich kata onyalo nyuol to wito nyathi niwach koro iweye. Kama wadakie be kik gikwed jomo mako ich go nikech pod gin mana joggi koro kik gikwedgi nikech gin mana achiel kuom gito mako ich ok en rach. Joyce Odur, Ramogi TV. Erokamano Joyce Odur kuom lipot amaleo. Weche mag tuke nyako Ramogi jong'ore ni jatuk adhong' mawuok e piny ma Tanzania Mandonga Mtukazi osemole pacho kae marakore kawuono gi jatugo mawuok e piny ma Tanzania Kenneth Lukaimuzi e tugo mabiro bagi e alap Makasarani Gymnasium. Tuke abiriyo chano otieno ma kawuono katugo mogik motisi ni Mandonga Fight biro bedo mogik. Kenneth Lukaimuzi wacho ni en jatugo maonge kweche mathoth ka geno mare en rodho Mandonga e round mokwongo adek mabiro bedo tuke mara ariyo ni jatugo Mandonga pachoka Bangla ja Kenya Daniel Wanyonyi dweche adek mokalo. Kama unafikiria pancho usikamate. Ile ngumi inaitwa Ukraine, inaitwa Sugunyo, iliyotoka Ukraine.
Ile ngumi sasa imekwisha. Sasa tumekuja na ngumi nyingine na tunakuja kufanya kazi ndani ya Kenya. Bwana, hii ngumi inaitwa mlunga mbunga. Hii mlunga mbunga imezaliwa katika jangwa ya Sahara. Hii ngumi moja ikikukuta unapoteza maisha. Na ukipoteza maisha mwili yako inapotelea angani. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nya kuna mgojo kanyo mocho pigiko mag weche manyien chenro ni mar Migago gonero kamano kuom bedo kod nyaka ne wachaki kendo koro wachope giko ne jogo modak e alwora ma Nairobi nyalo chopi alap makasarani ine adhong ma kawuono ka Mandonga mtukazi ojiwo itugo obro bedo mamit e alap ma Kasarani Gymnasium ne jogo ma irito chenro mar pautuke kochopo saa 8 nyaka saa 10 wabro ng'iyo weche mag Harambee Stars ka keto ikruok ne tukgi gi tim mar Iran ka chiel kod fungruok ma club mar Gor Mahia oyudo bang' FIFA tingo oko kum mane omigi mar nyiewo jotugo kik bai kochopo saa 8 nyaka saa 10. Nyinga en James Opondo jo Njura SDA Church Portugal Park. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 Nera kakima tapkino koro eno temo piem gi Shradha. To ala yegi gimora mora ma eno temo timo. Ala singra ni un kamora chiel gi pia nutiri warus. Onegi ng'e maber ni Abihan. An kae mondo agol ni lit te mantiere e chunyi. Wadwa neno. Anabo neno ng'ama botamo sam kar gi pia timo lamo kamora chiel. You over smart tapki. Ma ye yawa Abihan. Imanyo kuma tapki ntie. To ere kaka eno dhi biro ka. Nyakora Ramogi Kidieny no endo mar ariyo mar mbak ndalo kawuono tich adek